mabor okoneno odiechieng'. Kuom thuolo Gedo mar yawo mar Koru-Soin mabende dhi muonyo dho mano omenda maromo bilion 20 dhi nyime. Yawono mabende dhi kawo heka 2,170 mar lowo e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho dhi miyo ji madirom 1,200 dar e lopegi e alwora ma Muroni Koru Ward, kendo kaluwore gi wachno noket bilion 2.2 tenge e chulo jogo duto. En higni 3 sani nyaka ne chak chenro mar gero yawono. Kata kamano, ywak maka kod kacha nitiere kaluwore na 80% mag jogo mowinjore odar e lopegi pod rito gi liyo chudo mekgi, mana kaka lipota marwa Millicent Adhiambo leronwa bang' limo alworano kendo loso gi moko kuom jodak makono. Ne gichake gi site construction. Ma site construction sani koro waneno ka odhi korumo. Giseduoge phase mar the real construction mar the site ma sani gitimo gimiluongo ni digging of the spillway. E kar dak ma Muroni Koru Ward, mana kilomita 5 kende kowuok e boma ma Muroni nyaka e Gengaura Nyando mayudore e tong' kaunti ma Kisumu kod Kericho, ma e alwora kama yawo ma Koru-Soin gedo mare dhi e nyime. Yawono goro mare lero ni onyalo ting'o pi cubic meters milion 93.7 kendo en kod nyalo mar keyo pi cubic meters maromo 72,000 pile ka pile ne miere ma alworano, to kod bedo gi nyalo mar keyo pi e puothe maromo heka 2,570 e kind tije mamoko e counties ma Kisumu kod Kericho maonge ng'ikruok ka gedo mare obiro orumo. Kata obedo ni gedo mar yawono dhi nyime e tiego talila mayudore e wuodwa Muroni Koru, jodak ma alworano to pod ywago odayo e wi deko mar chudo mar omenda manowinjore migi tok darogi e lopegi. 2012 ema Kenya Gazette Notice nowuokie ni puothegi obedo identified kendo onego bed ni gero dam ka. To 2021 January ka giduogo to gimiyowa award manyaka ne chakre nyaka kama wuoye kodini. Seria mar Kenya wacho ni ndalo 14 onego sega chuli, lakini kora chani ma ibro tim nang'o ya. Onge kata nduru kata siling achiel pok ane. Kora ana kanyo nyithindo be kowinjo ni osechul ji. To gibedo baba pesa utero kanye. To wan pok waneno pesa. Ka no osechul to wan pok waneno pesa. To kara piem moto dhi darowa. Gikunye gibro gero ukuta. Pibro dugo chendo darowa. Ema koro wariti. Joluo nogoyo ngero ni ka dhiang' oyang' e gweng' to jodala ema kungo chuto ochuri. Kata kamano, kaluwore kod gedo mar yawoni e alworani, jodak ma Muroni Koru Ward to tiend ngero no okalo negi gi e tok pacho. Tije makano wachna ni 70% bro bedo jopiny. Ohala bende no wachna ni mine gojende 70% aka. Ojana kata ka man ka achiel mosekelo kata mano musmal inja achiel nusu kilo nitie onge. Kara ohala gi mano wachni dhi miwagi kara locals gi gin jomagi. Tije miyo jogweng' to koro gionge. Kodonj kacha sani kokwan jo local tin molo joma oko jogi kelo jogi gi. And then ok trust joma local era ni wan jokuoge. The meaning goes ni Alibaba mano gi dog Chinese ni Alibaba people oginya ndikowa. Koro kaka tijni ni area wa to oginya ndikowa. Be gibiro waka dier. Ng'ato nonyiso waka chieng' moro kwa dhi manyo tich ni you older ni ti winjo wachni maber too much calendar to kan too much calendar kan too much calendar to tie gweng' wanang'o. Wach magin go ne piny owacho chalo kamae. Kada migero to miwa pesa wadhi kumwa dhi to kada munge to giwewa wati. Ndalo machien ja siling 600 ninyalo yudo lo moro machielo batheka. To koa kuno nyaka samwewe kod sanie lo donjo 1.3 million 1.1 karach. Gima ok wang'eyo na wad mano miwa ni be pod en valid magara ka pono ne chulowa to chulo ji mwanyalo yudo godo konyruok. Jotendwa to nitie mana wayiero nyaka mjumbe wa wan gi gavana marwa wan gi MCA marwa jogi mondo ng'iye kaka tete anwa mondo mi kata kimiyowa wad mane omiwa cha to ketie percentage moro wiye
wayudie pesa ma kiyaka tinyalo dhi nwang'o godo lo moro machielo kamidonje. Kech piny to kaka dhi ne kako dhi. Ok ane chieng' ma piny oduog piny ni sukari no nyiew 100 kendo. Kako dhi ne kako dhi to bech lo bende medo mana dhi malo. Koro sama sirikal bro chulowa, akwa sirikal ni mondo chulwe rate ma bro bedo masano. Paro mar gero yawo ma Koru-Soin nobiro kaka yo makende mar tieko chutho midhiero mar oula mosiko muomo genga ora nyando kinde koth ka kinde koth pachoka kendo ywero oganda modhuro gino masiko kelo negi dang'ni kod achiedh nade matamre gi nono e ngimagi. Higani kende oganda maewo 30,000 oula osehinyo e kaunti ma Kisumu ka kuonde dak manyando Nyakach kod Kisumu East ema midhiero no osiko hinyo e oganda gi atamalo modhuro. Kony ma osebed ka ichwalo ne jopiny kinde ka kinde ewi midhiero mar oula en mana mar chiemo. Penjo manyiedhore en ni to bende mano e yo maber minyalo kedgo kod oula. Dibed ni jotelo oketo mana maino e chwalo kony makamago kod keto singo mapile to gichopi kaka yor kedo gi oula mopogore gi manyo chenro makare mar tieko chutho midhiero mar oula. Koro mondo mine yud konyruok mochwere mar tieko oula, sirikal ne onono ni ber mondo ger yawo ma Koru-Soin mondo konye geng'o oula masiko kelo chandruok e ngima oganda mathoth ahinya to ma Kisumu kinde koth. Yawo ma Koru-Soin mopogore gi tieko oula biro neno ni pi maler ochopo ne jodak ma Kisumu kod Kericho kamoting'o Ahero, Awasi, Muoroni, Koitanurot, Koru, Chemelil, Miwani kod Rabuor e kind kuonde dak mamoko. E sama igeno ni gedo mar yawni kobiro rumo chop higa 2027 to biro konyo e geng'o midhiero mar oula kaachiel kod bero dongruoge mopogore kaka keyo pi maler, teko stima e kind mamoko. Ewi ma jodak mamuoroni Koru Ward koro dwaro ni piny owacho mondo ochop singo kaka ne giwinjore kotenore kod gedo mar yawo mar Koru-Soin e alworani. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kar chung' od bura ma Muoroni, Kisumu County. Erokamano.